impact. Koramgajwang singo mane piny owacho mar kaunti ya Migori kotenre kod kambi mar Waterbus oketo mar bero weche mag wuoth e pi mar nam Lolwe kaunti ya Migori ka itiyo kod Waterbus koro chopo. Kar sang'wen onyango odiochieng' manyoro Waterbus nogowo e dho wath Masori mar ikruok ne ting'o jowuoth e dho wadhno Masori. Kar sa 7 mar odiochieng' jowuoth mane dhi e gwenge machula Kiwa, Mageta, Mbita kod mamoko nochako wuoth margi ayanga ka gitiyo kod Waterbus makoro ochako ng'wech ayanga ka wuok e dho wath Masori. Jowuoth norwako chenro mar Waterbus ka gilero ni kinde ma okalo gisebedo ka gitiyo kod seche mathoth ka gitiyo gi yiedhi e yor wuoth e nam Lolwe. Waterbus no biro ting'o jowuoth e dho wath Masori chieng' Jumapil ka Jumapil mar juma ka igeno ni obiro bero chenro mag wuoth kod ohala e nam Lolwe. Anang'ama wara pot, ausa pot, apot na okutuo ka gikocha awuoni koka gole puodho. Chon ne waidho yiedhi mikwang'o, injin ne onge. Be sechego wanyalo bedo gi pek makata kia wuodhi moro mondo iyud yie makowi pi one tek. To sani koro kia wuoth ka koro awuoth ni ayudo yot nikech aidho yie maduong' ma en Waterbus kendo ringo koda mana kaka ng'ama ni e lam. Kaneno kaka ji idho yie kidhi godo Migingo en tho maneno. Opong' marach to kendo riski mar adieri. To bus ni kwa donje yie mwa wuothe yie wayudo ka very safe. Kendo en gi gigo ma sani ma idwaro weche mag safety. Maendi dhi konyo jothuru ma kako ji wuotho to wawuotho wuoth moro manyangafu maonge shida kendo onge luoro. Ni gima wakelo nu kaka jo Waterbus en gima ber. Ka wabiro medo mondo mi wadhi kuonde mamoko kaka Migingo, kaka Mihuru Bay, kendo wabiro wuok ka wadhi nyaka Mbita, mago e chenro mwan go koro akwayo ni warwakuru gini mondo mi wayud wuoth makare.